En achiel kuom yawuot Luo ma Siasa maloso to piny Luo ling thi chiko itgi to nikech gin jogi eko mosebedo e telo gi eko madongo ma kaluo ka kuonde gi eko ma gisemule. Jomoko wacho ni giseweyo telo nero makare minyalo lu, jomoko bende pogre kodgi e paro ni pok gitiyo maber ahinya. Mano omiyo Siasa miwacho mondo mwakele chenro. Wachak wadog wakele kendo twak e weche manyien. Nyinga en Haron Otieno, ma en Lolwe TV. Igni apar kod wiye ka wakelo jotelo mopogre opogre. Waloso kodgi ka to nikech wan wadich kod fwambo magolo Kenya ka kasudo nyime. His Excellency Governor Evans Odhiambo Kedero, short form NEK. In fact, saniri slogan mare NEK yath. Wanyiso ni Homabay County iboleronwa en chamo yath koso yath mabiro thiedho Homabay County en dawa mane e chenro ni eri. Machiegni modibedi koda nyaka chope giko mare live e twak e weche manyien. His Excellency dinade jadong. An kare John. Good to see you Gidhombogo. Erokamano Arun, an kare. Erokamano ahinya. First things first, waloso odiochieng' ni eri ma waneno koboke ma kawuono nogol ni wich bar mabaro mulo Raila mulo Odinga ahinya. En wach ni eri mar running mate mare kumonego beni ogole kod ng'at monego beni bedo running mate. Kapok wang'eyo onego beni ogole kanye. Penjo maduong' en ni to onego beni we mulo Raila mulo Odinga onkaw running mate ma en wuone modwaro koso Mount Kenya nego nyise ni ka eri nigi kura maduong' to wasiri kaw ka eri koso Kalonzo Musyoka ni nabire gini eri ber mondo mi ane mikawa. Ineno nade kaka jasiasa? An mokwongo gima dwa wacho ni ma en sar mar Raila Amolo Odinga. Sani Kenya dwaro ng'ama nya riwo ji mondo wigi obed kanyakla achiel. Sani Kenya dwaro ker ma oseneno maonge gima oseneno nikech onge gima Raila pok oneno. Sani jatelo modwaro en jatelo ma ok dwar mare kende, to dwaro ma ne joma ni piny. Ma Raila en ng'at achiel ma kamano, en biro riwo ji, en biro keto uchumi marwa mondo dong malo, en biro neno ni ng'ata ng'ata onge ng'ama nindo kech, ji mantiere ka ng'ato tuo to nyaka thiedhe, kwaye ondamo maka to wadhi kacha. Ma inyaparo wacho ni Raila is a social democratic. Matiende ni democracy modewo ji, modewo dhana ka. Ng'at mane gibiro tiyo go maber en ng'ama ok gore kode e platform ma bedwa ni mondo duondi owinji. En ng'ama tiyo kabie, en ng'ama tiyo ka ma ok tich ma jatende timo e maberne. An kana ng'iyo gini mondo mi wanwang' numbers mwadwaro, jakom nyako nwang' na ng'ato kwa e kor got malo, e got mosechako idho cha. To kendo anoko idhe kendo twenye maber, ta ber, nikech joma mine mar socialist, gin ma gideo ji ka ji onindo kech kata ka tuo, da ber konwang'o miyo. To nwang' miyo ma duonde muol, miyo mohero ji. An aseng'iyo to nitie minister achiel e sirkand maneno ka is a perfect deputy, Professor Kobia. Margaret Kobia. Nang'iye wacho ni maendi is a perfect deputy nikech ok obi compete kuom jakom for recognition, ok odwa recognition mare, ene mohero ji. Neno kosetimo kata kama sani en minister mar Labour gi Culture, oneno tich maber mosetimo. To bende en ng'ama muolo, ng'ama jambola, ng'ama ohero ji mana kaka jakom ohero ji. En penyo moro mheshimiwa nito seche miwacho ni Margaret Kobia nyalo pok okodwa dhi ni to entiere kod oteku mar nyalo kata ok onyal nyalo, kidwa ng'e ni Siasa en kwano. Kalonzo Musyoka biro gi kwan marom nade, Mount Kenya biro gi kwan marom nade momiyo ng'ato nyalo chini oyo mondo mi akaw mata gach Siasa koweyo gik ma mathoth minyo giki en kwan e mesa. Evans Kidero ni kod kura diwa ng'ani koro koketigi mesa malo. Kikawa Kalonzo Musyoka ni kura 1.5 million. To kikaw kura mar Mount Kenya, mikaw Kiambu, ikaw Murang'a, ikaw Nyeri, ikaw Kirinyaga, ikaw Embu, ikaw Nyandarua, kaeto ikaw Laikipia, ikaw Meru, ikaw Tharaka Nithi, en kura madhi 6 million. Matiende ni en kura chieng' nyading'wen ma Kalonzo biro kelo. To be waneno kaka Kalonzo timore kawuono chunye ni ka, kiny chunye ni kacha. To gima nyicha winjo kaka Kalonzo wacho maber
ni chieng' sabato mokadho chieng' mane jakom odhi korgi cha ni en gidwaro mondo giger Kenya. Koro gimoro amora kama omiye emobiro bede maparo ni kaka mane kaka nowachi kaka chuny obedo. Koro miyo ng'ama inyalo mi komno ok omoko ni en ng'a. Seche miwacho wach mar Mount Kenya otera koro characters kata mana individuals mantiere kairi. Iwacho ni Margaret Kobia e ng'at mineno ka idhir ahinya. In isebedo kod deputy mari mabende iwacho ni nitiyo godo maonge ywaruok. Ok ang'eyo samoro nugoru e iye kuwuok oko to un kare. But ng'ato nyalo penjo ni in terms of kwan bende Margaret Kobia nitiere koda gi kwan midwaro gi eki? Kata mana Makalozo biro kelo jakom nigi kwan already. Onge thoth joma biro kelo mabiro medo jakom kwan moloyo ma entiere go sani. To ng'ama dwaro ok wadwar jok mabiro yware kaka sani neno ka ginene wuoyi ma namba 2 yware gi jatende. Ok wadwar neno gima kamano chako timre ka kendo ma ker loso kawuono wacho gini to kiny jalup ne wacho gicha. Kawuono giparo ni winjo gitim gini kiny jalup ne wacho mano goruok ma kelo duoko ji chien. Tidwaro jalup ma kaw gisebed ma giwinjore to gitiyo kaka giwinjore no winjo giti. Onge ng'ama dhoge pilore ma wacho ma kata wacho macha. Okelo penjenero maduong' ni seche molose par ni ng'ata mokaw e Mount Kenya region en ng'at mabiro yudo the backing mar Mount Kenya te tekni kero dhi osero bulu konero koso nyalo ng'uo nyalo bete podi. Kaka wantiere gi ker Uhuru Kenyatta. Yes. Ker biro kelo mbulu go te. Yes. Koro ng'ama owinjo jakom kaw en ng'ama jatich. Yes. Kawuono gokinyi kapod aloso mane gik motimre oboke antiere wach mar ni moluor Uhuru Kenyatta koro chak wuoth I will soon start campaigning for Raila in Mount Kenya region. Jomoko osebedo ka wacho ni chango ker ok nochako chon ma wacho ni kae kuma dhi nikech the more pod omedo dhiro gineri mbele kweth machielo mar UDA kod Migosi William Ruto sechako sero mbulu kachande. Do you think ni wadeko kata ker deko? No, kochuno ni ker Uhuru Kenyatta nyaka wuogi. Yes. Nikech wang'e gik Uhuru timo, Uhuru luonge jogi loso go. Wang'e jok moko nitie jomoko ne gisimu. Wang'e notimo Sagana 1, otimo Sagana 2, otimo Sagana 3 nikech kidwa donjo kuom jopiny, idonjo kuom jotendgi. But wacho ni Sagana 1, 2, 3, 4 kuno nyago lemo mheshimiwa. No, ji ok ong'eyo nikech ng'e gima timore. Wan wajomau, wajoluo wajomau. Gima wayiego to wagoyo nduru. To jogi endi gin gimol ka pi. Gimol ka chia ma unya paro ni gin ka to kuma gintie opogore kuma paro ni gintie. Wacho ni wan joluo wan jogi kuma jo mau to jokane gin jogi kuma jo chia gimol ka pito konge kunero mai dhie live ka pia chia wacho ni gin gimol ka pia chia live chendo mari mar twak e weche manyien. Governor mokwongo ma Nairobi County kano sani oramo ni ene modhi bedo governor manyien mar county ma Homabay, His Excellency Evans Odhiambo Kedero. Sani ere slogan mare en mar dawa magi okwechena wacho ni Haron koro chopo sa mamoluoro Odinga ema koro chako twenyo got nero mar Mount Kenya kendo nokotwenye kodhi kode malo ahinya. Nentiere luoro moro bi mane kuji bwana governor wach mar Kalonzo Musyoka podi kane wacho ni ok nogweny gi wach mar Azimio document kendo gidwaro mondo mi gidhi kendo gichung registration mare bire sa mai kuro account beno dhi kod doho kendo mar mondo mi otam Moluor Odinga kik chung otam Kalonzo kik chung kachel kod mheshimiwa Musalia Mudavadi bende gin gik moko madhi kamoro king'e politically ka weyo chike mane aparo ni mago yoko gwal moko dhiang' mudho moko mon dhiang' mudho nikech kalatese manoter muket kucho muket ka register political parties nong'igi kendo ng'igi gi wakinde ma wakinde nowacho ni gin kare. Onge kaka ng'ato nyalo wuok bang'e kata chako wacho ni ne gik moko opogore nok owinjo bed kaka ok nyal bedo. Apani gima timore ni kaka ji medo dhi nyime e kaka wuoro medo donjo. Ing'e wuoro matin idwaro moloyo dwaro mari kendi to bidwaro mang'eny moloyo ma inyalo ting'o. Mheshimiwa kailo sene maka gen mana ywako gwal mok mon dhiang' modo jomoko penjore mheshimiwa ni in wuon ncha ni wacho ni gige kuma ODM otimo ok nyal mon dhi mondo ibede ballot kendo ibede kaka the next governor mar Homabay County. The last time kanine cheno ni eri ne in ja ODM matene sani eri in ja independent. Ang'o mano timore dana moro penjo kwara moro penjo jago kura mar Homabay County penjo ang'o mano timore kidero ODM kidero independent. Unyalo paro kaka ne wawuok kaka ne wachako kaka kata ne jakom dhi Homabay dwe mar 12 kano dhi neno mpira mar ngaf mane
Mama Gladys Oloso. Yes. To nowacho kane ji ng'ise ni mondo osidh ng'ato kata oket lete kuom ng'ato, to wacho ni no, ji biro chopo kama ji biro yiere, ma yiero ni kotim to joga nitie ka. Nyawang'a nitie ka en ng'ato japati. Yes. Mbadi jakom nitie ka, ng'ata japati. Yes. Dr. Evans Odhiambo Kidero nitie ka, ng'ata ma jopati. Magi joga te. Yes. Ma nitie ka kibi poggi mondo jopiny one ng'ama gidwaro. To nowacho ni jopiny ema biro yiero ji, ma kata be mondiki ni ka ji larore kom to enopogi gi ang'o? Enopogi gi gombulu. Koro wan nyicha warito, watimo kampenwa, wasero mbulu, jomoko to yanyo ji, to wato ne wawacho sera wan gi 8-point agenda, 8-point mar pi, mar gore gi jasigu mar tuo, mar miyo keto osiptende yedhe, mar gero classrooms mag ECD, mar miyo nyithindo bursaries ka e secondary school to kendo gi university, mondo waket wami jowa mbolea to gi kodhi, mondo wabed gi food security, mondo wakel factories mar pamba, wakel factory mar rech, wakel factory mar sunflower, wakel factory mar loso ethanol koa wuok e rabuon, wakel factory mar limestone, walos yorewa, waduog ka wane kaka ji nyalo wuotho e nam, transport mar nam, wane kaka jowa nyalo nong'o pesa maningo ni malo mondo mine ogogo ohala, yowuoyi bende mondo ogogo ohala, wane kaka wanyalo keto security e nam waka mondo kik jo mecho ma jowa rech, kato mogik ni telo marach mondo rum, mondo wabed gi joma tiyo ne county. Jomoko to kar ng'iso ji gima gidhi timo ne jopiny, to gin gitomo mana ji ayaki. To nowacho mano gima onge, wan nyaka wang'is joma piny. Ma jopiny nowinjo, jopiny nowacho ni ng'iyo par wasebedo gi devolution, to onge dongruok moro amora mane waseneno. Kato bang'e, awinjo an okoluonga ni ji obedo piny ji 7 to joma nochung' ne ji 8. Joma nochung' ne an Dr. Evans Odhiambo Kidero, Mbadi, Oyugi Magwanga, Mheshimiwa, Gladys Wanga, Orata, Ogwe, Isaiah, Janabi, Luyo Tieno, manager Microsoft machon, kae to Akelo Misori Akelo Mwalimu, Akelo Misori. To bura mani wacho ni odhi oyiedho ni ng'at achiel ema koro wuogi ma giyiego ni. Bura ni no ji obede 6 kende. Dr. Evans Odhiambo Kidero ne okoluongi. Luyo Tieno ne okoluongi. Koro kata kane giyiere, to ne onge consensus, nikech en consensus by definition mar Black's English Dictionary. Wacho ni there should be no divergent opinion. Complete agreement. Mheshimiwa, seche miwacho complete agreement ni wacho ni jimoko ariyo nokoluongi. Kana loso kodi chieng' moro achiel nyakalondo moro gokinyi. To ne wacho ni noluongi, but noluongi modeko, to ne kwayo mondo mine dhi saa 8 kata kinyne momiyo ne ok idhi. Mane noluongi koso nokoluongi? By the time mane jogi romo, ne en tich ang'wen tarik 31. Weche gi nosechak los chakre tarik 27-28. E toki kane kia? Kane pod akia. Ma kata chieng' tarik 31 ni, ne gichako romo okinyi. Okinyi saa 1 kata saa 2. Ma koro an sama ning'isa ni mondo abi, to ne ane board meeting. Ne en saa 9. Matieni yierruok mane giyiere, ne giseyiere. Isebedo manager. Seche moko inyalo bede bura kod ji 10, to ji 7 ema seche moko kao yie gi gimoro odhi kuma ting'ade kama nero. Samoro bende luongo ji 10 to ji 3 kobiro to nitiere kod ji 7. Bende no bende nyalo kao decision mar ji 7 mobiro gi kadeko kobiro as a manager. Not consensus. Consensus ji te nyaka yiere. Nyaka ubed kar kanyo. Nyaka ubed moyiero. Bende kwayo thuolo mondo mi party ne mi thuolo mar mondo mi chaki dogi bed tieng' machielo. Onge ng'ama nong'e, ne ok ang'e kata ni chieng' no ne dhi wach mar consensus. Nong'isa ni bien kata wacho ni abiro biro bang' saa 1 nikech to bang' saa 1 kawuok taneno kilande TV ni giseyiere. Slogan mari waneno kiloko iketo dawa. Mona tieki. Tiwinjo? Nowach ni kata kane idwa miye ni en mama,
Migori be nitiere mama muchung governor. Yes. En dak ne miye. Yeah? Mar ariyo kane dwa mi nien popular nikech koro bang'e ni olok nikech joma naneno kane popular like members of parliament. Yes. Mamine gin margi ni malo. Yes. To onge samong'iswa ni popularity u kanotim ne no survey no golo kama no golo kama ok nong'isi. Yes. An mana neno en mara kana an 44%, then 21% to Yugi Magonga 17%. Mar adek jo Homabay County in 2013 primaries ne okotimore maber. Yes. Ma ng'ama nowach ni noyombo kanyo ne en jaduong' Okundi. 2017 ng'ama noyombo ne en Magwanga. Jo Homabay County deserves ni mondo yienegi giyier ng'ama gidwaro. Jo Homabay County koro ntiere kod ratiro margi mondo mi yienegi giyier jogi kuma gidwaro. Mago kweche na mago chimacho kod migosi EK Evans Odhiambo Kidero, governor mokwongo mar Nairobi County, owacho ni sano biro bedo governor mar Homabay County yiero mochantim tarik 9 dwe mar 8 higaniri. Okelo penjo moro bwana governor ni to namba achiel slogan mari en dawa. Jopiny penjo ni to Homabay tuo idwa chuo ji yath koso dawa niri ominang'o. Jomoko bende ng'iyo. And magi gin paro gi kuma jomoko wacho ni ok en mana wach mar governor niri kende to nitiere supremacy battle moro mabende nitiere agenda mari mar Homabay. Yande kani lose clip moro ni chalo ng'ama puange ni dwa chwir ne Homabay County. Does it mean ni Homabay otow ma nyaka yuagne kama nero? Governor Awiti kane loso nyocha nowacho ni governor ni Homabay County ber kendo weyo sector mar health kani malo almost to 95% mar health sector. Chalo nadi? Hold that thought live chendo mari mar TWAK e weche manyien. Akaw break mara modho piga bandim mokelna kairi kaduogo. Tingene tielo mari mar chendo mari chakura yanga. An iluonga ni Haron Otieno ma en governor mokwongo mar Nairobi County, His Excellency Evans Odhiambo Kidero live. Live chendo mari ma TWAK e weche manyien. Governor ma mokwongo ma Nairobi County kendo en governor madwa donjo Homabay ka kege mi dhoga both ni governor mar Homabay County. Samoro ntiere wach moro nire live. Daktari Evans Odhiambo Kidero chendo niri mogo kod mbaka gige ko mostimore thuolo mokalo chien kaachiel kod agenda mare mar bedo kaka governor e Homabay County. Bwana governor, nitiere jok mana kana wesa mona ka break maro mokwongo niri. Jomoko ng'i ka ng'at ma ok en mana wach mar bedo governor mar Homabay County kende, to nitiere gima kizungu luongo ni supremacy battle moro. Mabende yuari godo. En adieri koso miriambo? Na sesomo gigo Haron. Yes. Na nyicha neno ka Star ma juma mukadho ma tarik 7 nondiki ni namanyo kom mar Kingpin. Yes. Ang'eyo wabiro bedo gi yiero. IBC oselando ma kancha gichiwo timetable ma kom maduong' ma en Raila Amolo Odinga de kawa en kom mar president. Yes. Mano is one of the seats mabedo medhilar. Kate kwadugo piny ka to nitie kom mar governor, nitie kom mar senator, nitie kom mar women rep, nitie kom mar mujumbe ma MP, kato mogik nitie kom mar MCA. Pok aneno komoro molandi midhi gone ombulu mar Kingpin. Koro magi jok malao oguyo. Lwenje te ok goge wi mesa, lwenje moko timega piny. To an ang'iyo an ok agoga lweny. Yes. An gima dwaro mabe awacho sani ni king'iyo jo Homabay. Yes. King'iyo weche ma Homabay. Gimoro amora Homabay wuok ni chien. Yes. Ka ing'iyo jok mantiere gi HIV mamalo mogik en Homabay, malaria en Homabay, jok madiewo en Homabay, jok man gi typhoid en Homabay, jok man gi cholera en Homabay. Nyithindo ma tho kapok otundo higni 5 Homabay, mine ma tho kadhi konyore kar mondo nyuol mondo kel ngima piny ka en mana Homabay en mwadier. Kama onge pi Homabay kata town ni dho nam to sani endi kata no hospital onge pi en mana Homabay. An gima dwaro adwa konyo Homabay mondo wagore gi wasigu 4 ma wan go. Wasigu mokwongo en jasigu mar tuo. Jasigu mar ariyo en jasigu mar fuo. Wager skul, wadwar pesa mwachulo nyithindo skul. Jasigu mar adek en jasigu mar chan. Wang'e kaka onyalo gero factory, kaka onyalo nong'o pesa mwagogo ohala. Kaka ji ok nyal nindo kech nikech ginene joma dwa puro niang' ochul, samo winjo chulgi. Kato mogik
en jasigu mar telo marach ma ok dewo thagruok ma jopiny. Gik miwacho gi eki chalo ka gima wacho ni county ma Homabay dhi marach, to kwang'iyo speech mar governor His Excellency Lolwe nyocha nowacho ni Homabay County oweyo kanie standards man malo. In fact sector mar thieth wacho ni oweyo ka en above board gi tama notiyo godo. Be inene gi wang' nero koso ida mana ni mondo mi bi koro nyaka rach gima nitiere? Apani jomo be ong'eyo gima kaka ne en kaka entiere sani. Onge pogruok. Sani Homabay rach moloyo kaka ne en higni 10 mokalo. Emomiyo nawacho ni kaka bed oko ka od mama oyiech abi mondo agere. Ma jodala watuo abi mondo athiegi. Amegi yath mabiro tieko weche mag tuo, yath mabiro tieko weche mag fuo, yath mabiro tieko chan, kata yath mabiro tieko telo marach. E dawa mantiere e slogan. Ang'o mi iparo ni in emi ber mondo mi yieri? Ang'o mi ja Homabay nyaka wugo kuma di mayieri tarik 9 dwe mar 8 higa ni? Kata ben ni sega mulo matin. But paint no picture madana moro mandala kono oyo kara gini ero nego beni Evans demo kedero ema imiyo and bendi paro ni wave nero mar party inyalo dhi go Homabay County. Mokwongo ng'ini nya bedo nitie joma nyalo tiyo kata maber moloya tok gidewo jopiny. An gi mokwongo en adewo jopiny. Ka japiny thagore, ka nyathi ok dhi skul to litna manyalo kata mana ywak. To nitie jomoko dewo. Koro mokwongo an ng'amo dewo. Emomiyo waduogo mondo wager dalawa. Nitie nyalo bedo ni nitie joma nyalo tiyo tijno maber mohinga. To pok giwuok, pok gino chwogi, pok giwinjo lit, pok gineno giwinjo ni gino ok ber negi. Mokwongo kidwa loso gimoro nyaka bed ni gino rach. An gima timore maber rach ne momiyo awuok mondo abi alosi. Mar adek, gimomiyo achung kaka independent governor en ni ne okomiya thuolo mondo wadhi yiero matin kaka ne owachi ni biro timore. Jo-Homabay nyaka mi thuolo mondo giyier ng'ama gidwaro. Ipani pati ni luor ni nyalo yombo? Ok anya ng'eyo gimomiyo, but ok ang'eyo gimomiyo, but an gima wacho ni jo-Homabay nyaka mi thuolo mondo giyier ng'ama gidwaro. Ok achung independent nikech ok ahero ODM. Aja ODM ma king'ado remba ODM. Ka dundo na gwecho to en ODM. Ma kata koseyiera kaka independent, chieng' mosebedo sworn in, tadonjo atiyo gi MCS mag ODM. Anyway, ng'ato ne nyalo challenge ni donge kapo nono ni rembi ko ng'ate no ODM, to samoro kar dene yie to wacho ni oyo obedo marach chako pukore, wawe kik mondo mi amany nadhi jo. But anyway, manen democratic right mari. Ditiere weche gi mag combination ero mar mheshimiwa Gladys Wanga kachiel kod mheshimiwa Oyugi Magwanga. Be paro ni inyalo pul miket piny? Wave mar independent Homabay County? Apani jopiny ong'eyo. Ng'ama gidwaro. To kendo giseloso kendo pod giloso. Kata nama yiero manotim nyoro ni. Jopiny oneno gimotimore. Matiende gima notimore na kenda, gima notimore cha ok na kenda. En nitie joma idwaro to gi joma ok dwar. Ng'ama ok dwar joma nyalo telo ne jopiny, mano ng'ama ok dwar jopiny. Kaka an gi jopiny. Ma ng'ama ok dwara, ok dwar jo-Homabay. Eri gimoro ma dhano osegabedo ka thiedho bwana gavana, yien aya mondo penji maeri. Chieng' mane biro mokwongo, mane wach ni independent, mane biro Homabay gotieno, piny notuk jaduogo. Jomoko penjo to ni thiedho pap koso mane nena kaka piny notuk. Hold that thought line weche mari mar TWAK e weche manyien. Governor mokwongo ma Nairobi County, His Excellency Evans Odhiambo Kidero go kod Bakar Kairi weche gik moselokore kachiel kod piwange machwer ne Homabay County. In fact, okoni Homabay County tuo sector ka sector manyaka koro ni to kaw yath mar mondo mithiedh godo county. Ithiedho ga jopiny gi yadhi ni koso mag gina jok moheri feli. No apane joka ne ywak tuo ne giywago tuogi. Ne giwuok mondo ginena ka giparo tuogi. Nikech ing'eni kata ka ng'ati otho, ka wadu obiro, be ka mirima donjo kuomi, eka chako ywak. Homabay County en kama county siasa mar dhoudi nitiere matut ahinya. Ng'ane wuok kama, kwano ma kama nyadonjo gi kama iri. Running mate mari en ng'ato wuok ane? Joma biro ng'isa ng'ama gidwaro mondo obed running mate.
nikech running mate mana kaka ipenja weche ng'ama winjo bed running mate nitie qualities ma running mate nyaka bedo to nyaka bed ng'ama odewo no nyisi joma dwa tiyo ne ng'ama dwa tiyo ne Homabay County nyaka bed ng'ama odewo ibiro nyisa ni ng'ane modewo ng'ane moparo ni nyalo tiyo maber ma ka chieng' moro tieko kama iweyeno en onyalo dhi konyisi. Masani to poro kinyalo wacho? Sani poro kanyalo wacho. To bende pachi diero ni nyalo golo area moro? Area minyalo golo running mate mari? No, obiro bedo ja Homabay County. Okay. Mana kaka ing'e ni an Wood County, yes. An Okeo County, yes. An Nyakwar County, yes. Akede County, yes. Mana kaka jalupna biro bedo ja county. Okonyal Karachuonyo, Rangwe. Obiro bedo ja county. Suba. Obiro bedo ja county. Okay. Running mate mara biro bedo ja county ma Homabay ni ng'at nero mok biro bedo kawuok konko mar county ma Homabay. Nitiere samoro gimoro moko penj migeto mar wacho bwana gavana king'yo kamera ne tir. Hapana gima adwa mana tieko ni Kenya sani dhoudi opogore. Mana kaka iwacho ni Homabay nyalo bedo ji opogore. Kenya ji opogore, wan gi kabila kabinde mokadho 40 wan gi ji milion 52. Wadwaro ker mabiro riwo jo Kenya te. Wadwaro ker mabiro tieko kech. Yes. Wadwaro ker mabiro tieko fuwo. Wadwaro ker mabiro tieko tuo. Wadwaro ker ma jopiny mangima oyiego ma ginyalo kelo investment kaendi. Ma wadwaro ker moseneno gimoro amora ma ng'ato nyalo neno. Ma ng'ano en mana Raila Amolo Odinga. Miyo jo Kenya akwayo ni mondo wawuog on that day we vote for Raila Amolo Odinga. Yena mondo miya penji mari kapok wil bwana gavana. Iwacho wach mani biro kedo kod mibadhi koso badho kibikedo godo. Mibadhi mane telo marach. Okay. Telo marach. Mibadhi wabiro kedo go kendo wabiro tieko. Kata bedo ni nitiere boke moko mane ma report nitiere cases maluori mag badhi. No mago cases mag siasa. Okay. Los kod Homabay County kinyo kamera nitiere. Jok mowuok kochakre constituency system nitiere Homabay County jadwong. Jodala tarik 9 dwe mar 8 kwa go ombulu ne gavana. Par ng'ama biro kelo lokruok e weche mag ngima, e weche mag somo, joma biro keto chiemo e mesawa, joma biro miyo nyithindwa dhi e skul, mabiro geronwa skunde, joma biro geronwa yore, joma biro miyo joma kelo fedha mondo giket kama mondo nyithindwa onwang' tich. Dakwau ni par matut. Igoch ichunyi giwi ok gi to gima duong' ok ng'amo siemni gi lof. Erokamano. Nitiere maling'ling' mawacho bwana gavana ka watieko ni MPs mathoth ahinya siri e Homabay County kata bed ni gintiere e party nitiere cold war mar Homabay. En adieri? No kang'eyo ok apani cold war. The war mantiere en lweny migoyo gi lweny mwadhi goyo gi tuo, lweny mwadhi goyo gi fuo, lweny mwadhi goyo gi chan, gi lweny mwadhi goyo gi telo marach. Mane magino. Ago erokamano mathoth ahinya ne jal mantiere kamera mara mokwongo migosi Dan Juma kachiel kod migosi Zerubabel head of technical e tipo mari mar Lolwe TV. Wachako wadogo time chieng' machielo. Erokamano bwana gavana kuom ne miwa thuolo mondo molos kode kachiel kod office mar communications mar Rite. Ng'ama ong'eyo samoro in maloso kodi nyiri biro bedo the next governor mar Homabay County. Riti masano wachako wadogo time kendo chieng' machielo dhi mbele kod keto weche manyien to nikech kian to ng'awa kendo biro bire kom ni eri chieng' machielo. Nyinga en Haron Otieno. Kawuok kuma bed gutieno maber. Bye bye. Good.